Erokamano ahinya. Aneno ka Cynthia medo wach moro. Ni wach chudo mar omenda mar mbalariany ni nitiere bende kaka okete maparo ni ohinyo jomoko to jomoko bende omiyo gimoro matin. Otimre kidienje adek. Ibiro yudo ni kuom jogo madhi e mbalariany ma government o sponsor, mokwongo ibiro yudo tamalo 53 mar sponsorship mowuok kuom government e pesa ni overall pesa monego bed ni chulo mar school fee. Ei mano kendo ichako yudo 40% mano minyalo holo through HELB mondo konyi e somoni. Koro gima onego bed ni wuok kuom janyuol en atamalo 7. Atamalo 7 ni jonyuol mang'eny ok winji. To bende kuom jogo manie mbalariany mar ji giwegi ka wan jo Mount Kenya University, king'iyo new funding model management okelo ni 153% wan ok miwa. Manyiso ni ogunda ni Cynthia sano yudo Cynthia wacho ni an adwa dhi somo mane mbalariany ma Mount Kenya to kadwa dhi e the University of Nairobi, or maybe gin giseromo sani ok ginyalo to jomachielo. Ka mon adwa dhi e mbalariany ma ka Mount Kenya, government ok dhi miya 53% cha, ok dhi miya sponsorship. Kanyo keta kanyo. Sirikal ong'eyo maber ni sani ok ginyal, mbalariany mag sirikal ok nyal kawo jopuonjre te. Manyiso ni at some point jomoko nyaka wuog dhi e mbalariany mar ji giwegi. To ginyisa ni ka dhi e mbalariany mar ng'ato wuon ok gidhi miya the sponsorship ma I deserve. At the same time janyuol na chulo suru. An kama antini achulo suru. HELB midwaro cha besa moro osediyo migo mana gimoro matin mokromi. Kara jopuonjre dwa dong' nade. Kenya ni mar jomoko to Manyiso ni ywak nitiere mbalariany mago mag piny owacho kanyakla